Kwa dhi mbele ni od bura oyudo ripot mar komiti manyocha ochuogi mondo mi onon jokanyo mag board mandiko jotije kaonti, mano Public Service Board. Nonro ma kamano ne itimo bang' moko kuom jopiny ma Migori dwaro ni wuo oko board no endo. E thuolo mar jumbe 2 mokalo, komiti no ma jakom mare NMCA ma South Kamagambo Collins Agai yande obedo kod romo kod kweth madwaro mondo jokanyo mag board no ogol e apis. Jokanyo mag duol no bende osebedo wechegi e nyim komiti no. Lipod ni koro pod dhi kalo e okenge mopogore opogore moting'o twak kod od bura ma Migori kapok od bura okawo okang' mowinjore mondo okaw gi ripod no. Mokwongo ne jogi okalo chik mar chapter 6 mar leadership. Mar ariyo jogi nodhi oko kuom teko magin go kaka board mar Migori County Assembly mar ndiko ji mokadho budget provision committee. Ne wawuok wadhi oko mondo wandik report wang'i kwasemiyo jogi nafas petitioners to gi respondents mobedo accused wamiyo thuolo mo appear before the assembly kaito wawuok wadhi ndiko report. Tich mokedno assembly ka en ng'iyo yore ma tich tiyore e Migori mangima. Kono waseketo report no kendo apani week manyien kwa duogo koro wabedo gi thuolo mar mondo mi wayale gi members te mondo watiekre gi case no.